Javan Makajudo. Yes. Hey, Homa Bay County. I love Homa Bay County. Die. Homa Bay Aero Marathon. My county, my pride. Jokanyana. Jokomane nyero Raila. Nikia ni Raila lose. Kiana ngo. Jomoko blame Raila. Nikia. Jomoko be wacho niya. Uhuru Kenyatta play Raila. Kiana ngo. Kiani telo ni koro dhi. Onge. Koro bedo nade. Bwana joka nok nyali yie ni Ruto dhi gi telo. Jogi nok nyali yie. Ineno plan mobiro. To mano momiya nyiso ga jinia. Gima Raila Kudinga nyalo neno konime bwo Lake Victoria. Kata idhi mane Mount Kenya, michaki idhi yien mane wi Mount Kenya, ino kinyal neno. Okinyal neno. To magi kane ji wacho to ni baba en koro kia timone nade, ji blame baba. Jomoko be wacho ni Uhuru kia timone nade. Yare onge bwana. Jogi no kinyal yien ni wuocha ka hotel. Bunjo gimotimo. Bunjo gimotimo. Gimotimo chalo kama. Jolweny dhi wuondore ni gi overthrow government mar wuod ngina. Basto gidhi tiyo gigni ariyo kata higa achiel. Koka giluongo fresh election ma dhi favor ngowa baba. Gidhi luongo yiero ma mondo mi oyiergo baba. Makoro ok dhi kele tugo moko manono. To jogi ne riek. To un kani nyiso tu chako ywa. Ingeni mano tiende ne governors, MPs, senators, women rep nyaka MCS dhi dala tendeng. Kata mana police bi ngeni dhi bedo civilians. Okawuondi police dhi bedo civilians. Kamane kaka en. Koro unu chunyu tata nono, chunyu to nono. Tingeni kata nyasi moro ma Tuesday mano ketcha. En ngeno tore onge koro. Wach moro mane nigi dhi sidho Ruto cha. En tore orumo kamano, mano bo rumo. Ang'eyo jomoko bro wacho ne ariambo. Kariambo to bigoya ni Uganda. Bigoya ni Uganda. Kenya ka donge miwinje kiwacho ni matas mane court ok oningo bedi ni discuss. To koro mono ja Homa Bay discuss weche mane Supreme Court ok kat kota gi. Eto discuss Supreme Court to be kata ni discuss ni to wege kanyo. Eno ingeno dictate nyaka kaka Martha Koome oningo dhi ong'ad bura Supreme Court. Ni ji oningo doge yiere. Eto discuss mago be chuno ja Homa Bay. So you better use your headquarter.